Ramogi ajuanga machiegni kendo e twak marwa mar ariyo e chenro mar mbako romo kinyi makawuono anyisini wakawo mana yueyo madundo tok yueyo taduogo koda mbaka e chenro mar mbako romo. Mbaka modogoyo odiochieng' makawuono Ramogi ajuanga en kotudore kod El Nino. Kodh El Nino nitiere kose, El Nino osedhi, kose pod entiere. Ma en kaluwore kod gino mabende jatend piny Kenya William Ruto nowacho chieng' Jumapil, kamende koro nowacho ni koth mar El Nino, mayande jokor chal mar kor lwasi, nowacho nonego bed ni chakore dwe mar 10, biro bedo ka chwe kochakore dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 to ponono nyalo dhi nyaka higa mokalo. Nowacho ni nyaka sani koro koth onge. Kata kamano nowacho ni koth pod ibiro chwe mak mana ni pek mare ok bibedo kaka mano mar koth mar El Nino. Kata kamano wang'e ni counties magwa mopogore opogore pacho kae noseketo tenge omenda mabende ne giikore mar tiyo godo ponono koth mar El Nino kochwe ne nyalo kelo midhiero moramora ne jodak e counties. Counties noseketo tenge pesa makamagi. Koro gidhi tiyo godo e yo machalo nade. Kose pesa makamano biro lal apoya nono maonge ng'ata manyalo ng'eyo ndache. Mane mbaka mwadwa goyo kinyi makawuono antiere kod welo ariyo mabiro bedo ka twak godo. Wendwa mokwongo en Morris Oricho. Morris Oricho en director mochung' ne weche mag masira ma apoya e county ma Kisumu. Machiegni ahinya Morris Oricho e studio mar kinyi makawuono. Ichiew nade Kisumu kono kendo machiegni Morris? Erokamano, achiew maber kabisa. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Ramogi ajuanga wendwa mar ariyo mabende biro bedo ka tudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak mar okinyi makawuono. Abiro bedo kod Jairus Owino. Jairus Owino en jalony e weche mag masira ma apoya. Obiro bedo kotudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Mar mondo mi onyiswa ni yes koro se wach ni El Nino onge. Kata kamano jopiny onego bed ni ikore nade. Koth mabiro bedo ka chwe ponono ka koro gibedo ka gichwe mang'eny ahinya. En masira mane monyalo kelo to ere kaka wanyalo rakore kod masira makamago. Ramogi ajuanga in bende kamoro amora mitudri kodwa inyalo ndikona kichwalonwa penjo kata ote moramora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo wa Ramogi TV X kacha bende ibiro yudo wa @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachaka yanga twak marwa, adani wawinja ne kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso chieng' Jumapil ka koro nowacho ni koth mar El Nino onge. Koth mabiro chwe en mana mano ma pod entiere pek mare ema ponono ok chal kod mano mar El Nino. We wawinja ne monde. Ile El Nino haitakuweko, wamesema kutakuwa tu na mvua kubwa lakini haitafika pale ya kuharibu. Na hiyo mvua nyingi ambayo tutapata pia tumejipanga katika hii short rains, tumepanga pia wakulima watuzalishie chakula tena so that we have another harvest by January or February. Aya, mana kaki winjo kanyo mano jatend piny William Ruto kanolose kanisa more gwengo mag Dagoreti mano chienga Jumapil. Morris kawachako kod twak mar okinyi makawuono. Iwinjo kanyo kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso kowacho ni koro koth mar El Nino onge. Koth masani nitiere en mano ma jopur onego bed ni ikore godo kendo nyalo konyo e nyuolo chiemo e yo makare e pacho kae. Ang'eni e kaunti ma Kisumu noseketo piny okenge mopogore opogore, noket nyaka piny omenda mabende nonego bed ni tiyo godo e rakruok kod midhiero moramora ma koth mar El Nino ni nyalo kelo e pacho kae. Kwachako mana twak mar okinyi makawuono inyalo mana leronwa ni Kisumu noketo piny pesa adi mar rakore kod midhiero moramora ma El Nino ni nyalo kelo. Wang'e ni gwenge go mag Nyando mano e sub county ma here county ma Kisumu gin gwenge ma thoro bedo kod oula, thoro mumoji. Mane achiel kuom kuonde manuseketo piny okenge mag rakruok kod masiche makamago. Pesa di manuketo piny kwa chako kod twak kapok ing'iswa ni koro pesa makamago ibiro tigo de yo machalo nade Morris? Erokamano, wan gi emergency mane dhi chung'ne weche mag masira mabiro apoya mane nyalo rocho ngima jopiny kaka ne El Nino, pi mamuomore mane nyalo daro ji. Waketoga budget then around 50 million, and then one gi public service bende mane 1.12 million mane dhi konyo
yore mag yawo wang' pi, wenge pi mane nyalo kelo oula mang'eny. Mago pesa matin kabisa king'iyo kaka wenge pi monego bed ni yawo ng'eny e kaunti ma Kisumu ka. To masira ma kamano mane nyalo biro nikech pi mamuomore ne mokwongo kiweyo yawo wenge pi to ne nitiere yore mamoko ma kata ka pi osedaro ji to konyo ngima jogi kama ne ginyalo jote kuonde moting'ore gi malo kapok pi odok chien mane nyalo miyo gidoge mieregi kuonde mane giaye. Mano to ne dhi biro bang'e mana ka dipo ni pi nosedaro ji ma gidhi e kuonde mamalo. Koro gima jopiny nyaka ng'e en ni tije monego tim ng'eny kabisa to pesa to tin. Koro mana kaka itimo budget ing'iyo mana kuonde ma muhimu kabisa ma nyaka geng' mokwongo kama moko nyalo rito bang'e. Erokamano. Ilero kanyo makare ahinya. Iwacho ni omenda madirom milion 12 mane miwacho kanyo onego bed ni tiyo godo e yawo kuonde ma pi kale. Wanyalo wacho ni mago gin kuonde ma ponono gin kata wanyalo luongo ni mtaro ma pi kale kata obed kanyo ni geng' aoche ma ponono pi seche moko jamuomo. Omenda ni ne milion 12. Wacho ni en omenda matin. Kata kamano, un kaka ten kaunti ma Kisumu nusetiyo kode buloso godo kuonde ma pi kale kosepo nurito mar mondo mi koth ochak chwe eka uchak tiyo kode. Maurice. Erokamano. Chenro mar yawo wenge pi gi mtaro en gima nosechakore chien kacha mana kaka iko omenda ne osechakore nikech pile pile kata bed ni El Nino onge to chenro makamano dhi ka mbele. To mano mar department mochung' ne tije jopiny miluongo ni public service. Aeto wan gi emergency mantiere migawo mar omenda. Wan gi migawo mar pi bende mayawo wenge aoche mopogore opogore. Aeto wenge kuonde mitimo pur machalo mar michele mitimo irrigation bende wan gi kuonde ma kizungu wacho ni canals go ma bende ja agriculture yawoga. Koro en gima kake apimo na wachono migepe mopogore opogore nitiere kama gimako magitimo. Ilero kanyo makare ahinya. To koro bende kane wachako twak marwa iwacho ni nitiere pesa moro ma noket tenge mar ponono ka pi omuomo ji. To kwatiyo kata kod ranyisi e gwengego mag Ahero kata Nyando gin kuonde ma oula jaywere ji. Magi achiel kuom kuonde ma iwacho ni debe ni El Nino koro nitiere pesa moro moseket tenge mar mondo mi odar jogo kanyo otergi kuonde mabet oting'ore malo. Penjo koro en ni makoro osewach ni jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni Kodh El Nino onge. Jogo makoro chal mar kor lwasi e koro margi mano kata mar juma achiel pok giwacho wach moro amora kendo kotudore kod koth mar El Nino. Pesa makamagi mano pesa mar emergency kata masiche mabiro apoya nikech wang'eyo ni koth kochwe wakia ka pek mare nyalo kelo oula madaro ji kata oyo. Pesa makamagi koro ka El Nino onge itiyo kodgi e yo machalo nade. Maurice. Erokamano. Masira mabiro apoya ok wuog gi yor pi kende. Gibiro e yore mopogore opogore kake machiegni chien kacha chak inyalo paro ne wan gi tulo e boda mar Kisumu gi Kericho mano Nyakach gi Sigoet bathe kocha ma jowa moko nowito ngimagi kendo gidhi mbele gi chenro mar kopo. Mano achiel kuom weche masira manobiro apoya mano en achiel kuom weche ma sirikal konye gi weche mag emergency. Wan chien kacha bende kiparo Nyakach achielno bende ne wan gi boda ma jowa no odak ojot kuom kinde malach onyuongo kanyo gi
skul machiegni kanyo endo, gin bende nyaka ne konygi nikech mano wach mabiro apoya. Koro gima dwaro ne jopiny en ni emergency kaka iluonge kata weche mabiro apoya go ging'eny, gin mopogore opogore. Koro kata ka koth to kochwe ne odaro ji, to pod wan gi mamoko mabiro nyaka chieng' higa mar omenda ni rum, ma higa ni wan 2023 23 nyaka 24 obiro mana rumo dwe mar auchiel higa manyien. Koro kwang'eyo ni masira ma apoya manyalo dwaro ni sirikal odonje nyalo biro bet adi. Erokamano. Morris wacho ni omenda no akia kin thuolo mar nyiso ni omenda ma bende ten county ma Kisumu oketo tenge mar wachno wechego mag masiche mabiro apoya. Wacho ni bath omenda no nusetiyo godo e tulo ma yande nitiere gwengo mag Sigoweta, mano mantiere tonga mar county ma Kisumu kod Kericho. Kama bende nwanno ka jomoko nowito mwandu gi mathoth, jomoko bende nowito ngimagi, mago kotudore kod tulo masiko timore gwengo mag Nyakach. Inyalo nyiso ni neno omenda di ma uketo tenge ne wechego mag emergency, to adi ma usetiyo godo kata bedo ni nitiere moko musetiyo godo e konyo jogo mane yudo lal e kinde mag tulo. Tang'eyo ni pod nitiere bath omenda moro ma bende pod odong' ma gibiro ti godo e yo machalo nade, Morris? Erokamano. Mane ma iwinjo katemo lero ne weche mabiro apoya mag masira gi ng'eny. And then wan gi chenro bende mag yawo wang' pi. Koro gi mag dhaw manyocha winjo ka wacho manotimore e bodago. Mag dhaw gi nyalo nyiso ni ponono ten county notiyo kod pesa di mar konyo jogo, Morris. Wadhi mbele gi chenro no. Tarik 27 tich abich mabiro ni lamo biro bet kama ibiro konygi gi sanduku, mochari bill, and then gi joma biro dhi e lamo tents, kombe, nyaka gi public address system. Families auchiel nowito jogi, koro ji auchiel go ema ikonyo e yor weche mag masira mabiro apoya. Matiende ni aneno ka wechego mag tulo manotimore Kericho kanye ma ida, kata kamano ipok inyisowa makare ni ponono bath omenda di manodong' makoro keto tenge, ma ponono wang'e ni koth to pod chwe. Adiera wach ni koth biro bedo ka chwe, mak mana ni pek mare ok chal kod mano manyalo bedo mar koth mar El Nino kaka mano manwaneno e higni mokalo chien. Kata kamano nyaka sani koro koth pod chwe. Inyalo mana nyiso ni kaka county ma Kisumu ikruok mane machielo museketa inya ni kata jopur gibed mago jopur mag mchele kata e gwengego mag Ahero kaachiel kod jopur mamoko mayudore alwora mar Kisumu. Erokamano. En ni kwang'iyo weche mag masira mabiro apoya go, itimo gi okenge mopogore opogore. Mokwongo tik en geng'o mondo kik timre, mondo kata kotimore to kik hiny ji ahinya. Mar ariyo en keto ikruok moromo, tiende ni sekta mopogore opogore, migepni mopogore opogore, ji ma e area mopogore opogore ibet piny tichano ni ka gini nyalo bet ni biro timore, un biro kelo ang'o to wabiro timo ang'o, gik makamago. Ae to samo timore no to koro en konyo ji gi keto oganda mondo dog e ngimagi mapile. To mapek kabisa en ka masira no oserumo, en duoko jok ma ohinyore go e ngimagi machien kachacha. Mane mapek kabisa. Koro gima jopiny nyaka ng'e madwa naler ka en ni en garama mamalo makata gine ma sirikal keto
pesa ma sirikal keto ok romga. Mane momiyo wamakore gi migepe mamoko mag jo sirikal kata mag ji giwegi. Mane momiyo machalo Red Cross, machalo Care Kenya, machalo World Vision, gi mamoko mang'eny, nyaka private sector biro gato riwore gi sirikal mondo kony. Nyaka sani inyalo mana nyiso ni ponono en riwruok ageno no kang'adi kapok itieko wacha Maurice ka entiere Kisumu kono. Nyaka sani inyalo wacho ni gin tudruok kaka mage ma ponono usebedo godo. Ang'eni jopur nosebedo kod ikruok ni El Nino nyalo biro. Nyaka sani koro El Nino no onge. Ponono gin migepe kaka mage ma un kaka 10 county ma Kisumu ma usetiego godo kata jopur ma koro ng'iso gi ni yes koro El Nino onge, koth mabiro ni nyalo konyo winyayo chiemo e yo makama. Bende nitiere chenro moro amora musetimo mar tiego jopur nikech iwacho ni kaponono ni koth ok ochwe kata kaka dwarore to ponono wanyalo biro neno kech kaachiel kod ngaji e kinde mabiro mbele. To koth kochwe achwe kata obed ma ok ng'eny ahinya to nyalo konyo nyayo chiemo. Bende nitiere chenro makare museketo piny maneno ni koth masani koro chwe yo makare jopur otiyo godo maber mondo gipithi chiemo obed maromo e pacho kae. Maurice. Erokamano, migawo marwa mar pith gi agriculture gi jogi ma gin godo wardswa nigi program ma gipuonjo ga jopur kit pur gi pith gi kit crops mopogore opogore ma onego bed ni giketo kaluwore gi kiwango mar koth mondo giyud nweng'o maber moromo. Koro kata mana kaka nocho wache ni El Nino biro biro, wan gi officers gi manyoche tudore gi jopiny e yo mopogore opogore ka ng'isogi kit pur monego gidhigo mbele gi kit pith monego gidhigo mbele mondo giyud nweng'o ma ka koth chwe to keyo maber nyalo wuok bang'e ma ok ni iwacho awacha ni koth chwe mang'eny ketho gik moko to gik mitimo nyalo tim malong'o mabeyo to onge. En program ma dhi mbele kendo otime machiegni gi offices wa mag ward administrators nyaka sub county te. Nyaka sani wang'eyo ni sirikal mano ma pacho kano wacho ni omenda madirom bilion 10 ibiro ket piny mar mondo mi oked kod midhiero moro amora ma koth mar El Nino nyalo kele pacho kae. Odiochieng' manyoro akeka in bende ni luwo twak ma kamano ma bende notimore mano od fwambo marwa mano machielo mar Citizen kama bende jalup governor county ma Kisumu mano Matthew Owili nowacho ni pesa mar El Nino nyalo biro lala. To lal makamano nyalo lal ahinya sirikal mamalo kopogore kod sirikal mar county. Ang'eni pesa ma bende tiyo godo kata mano ket tenge mar rakore kod midhiero minyalo kel kod El Nino en pesa mar jopiny. Jopiny nyaka sani nyalo bedo kod to ni pesa wani nyalo lal apoya nono. Adwa ni lena ne jopiny bende pesa mano ket tenge mar El Nino obiro lala kose ponono nitiere kako biro bedo redirected e gik machielo ma ponono opogore kata e weche mag kedo kod masiche mabiro apoya. Maurice. Sirikal mamalo tudore ga gi sirikal mag county ka gikelo program mopogore opogore e county e government. Ka sama kamano ang'eni biro chopo to ibiro ng'iswa ni county government ma Kisumu kaluwore gi ikruok mar El Nino gi gik makamago gi pesa mane ok otiyo kata gi program machielo ko ikre uru mondo utim gima chalo kama nikech kony wadhi kelonu manyalo timo konyou riembo program makamano. Ka sama kamano biro chopo to wabiro yudo information kowuok sirikal mamalo.
Nyaka sani koro wanyalo wacho ni pesa no pod nitiere mano agulu mar sirikal mano mar tend county pod urito further directions kata ler machielo kowuok e sirikal mamalo. Kata kamano nyaka sani kata obedo ni osewache yo makare ni El Nino onge, jopiny kata kamano onego bed ni ikore yo machalo nade? Yes, koth biro bedo to ok bi bedo kaka pek mare, ok bi bedo kaka mano mar El Nino. Inyalo mana nyiso jopiny ni ere kaka sani koro onego bed ni gitiyo kod koth matin ma koro biro bedo ka chwe pacho kae. To bende inyalo leronwa ni kaka ten county ma Kisumu, wang'e ni kinde moko biro ga nitiere gwenge moko ma Kisumu ma bende jabedo kod kata nok mar pi. Gino kenge mage ma ponono oseket mar kungo kata pi mar koth ma sani chwe gwenge mopogore opogore. Morris. Erokamano. Iwacho ga ni koth wuon chiemo. Nitie kuonde man malo ma ji mopogore opogore nokawo thuolo ma oketo cham mopogore opogore kendo gidhi maber sani ma ka koth omedo dhi mbele kama nyaka dwe mar 11 gibiro yudo keyo maber. Koro en mana jiwo jowa ni tich matek ema kelo chiemo. Sa asaya mawachi ni koth nitie to kik wawe puothewa nind nono maonge gima watimo manyalo miyo wayud keyo bang'e. Migawo marwa mar agriculture nigi chenro mopogore opogore. Kuonde ma pidhe wan gi chiaye gi gik makamago gi pi midwaro mondo gimodhi. Achiel kuom gima gibedo gago en keto gimiluongo ni water pans. Mag gik kama pi nyalo chokore matin ma bang'e ka oro biro to gwenge mopogore opogore go gin gi kuonde ma ginyalo tere jamni gi mamodhe pi. To wan gi kuonde mane oketi ni gin ipuro gi yo mikelo godo pi ma kisungu wacho ni irrigation. Mago to dhi ga mbele moloyo jopur ma mchele area manyando nyando kanyo gi kuonde mopogore opogore. Sani nyoche gisegoyo wenge pi Mboha Valley kucho mamano Seme sub county ma ka gitieko to pur kiwango moyarore malach kaluwore gi ji manyalo biro donje biro bedo malo moingo kaka entiere gi sani. Ilero kanyo makarenya jonno magwa mopogore opogore bende aneno ka chwalonwa moko kuom ote ma bende aneno ka gichwalonwa ote makamago. Abiro bedo kwa soma achiel kachiel e kinde ma bende pod wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Moko kuom ote bende aneno ka jopiny ywak matamra gi nono ni nyalo bedo ni omenda makamano mane oket tenge ne kedo koda El Nino nyaka sani koro omenda makamago ponono oseti godo e yo ma ok ni kare. Nyaka sani wanyalo wacho ni ponono ka koro wang'eyo ni nitiere lokruok mar chal mar kor lwasi oricho mamiyo maponono nyalo bedo ni omiyo jogo makoro chal mar kor lwasi nowacho ni El Nino biro koth mar El Nino biro bedo ka chwe. Kata kamano ero dwe mar 10 mane giwacho ni koth biro bedo ka chakore dwe mar 10 e rumo. Kata kamano wang'e ni nitiere lokruok mar chal mar kor lwasi. Kaponono ni koth omuomore amuomo chako chwe e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Inyalo wacho ni kaka kaunti ma Kisumu seikuru e yo makare mar rakore kod midhiero makamae minyalo kel kod koth mar El Nino ma onge japiny moro amora mobro winjo ka ywak kaka kinde mang'eny wawinjo ka giywak ni sirikali saidia. Bende useikuru e yo makare mar adiera kaluwore ni wach makamato nosewach chon kata obedo ni koro koth mar El Nino chal no baro oricho. Erokamano. Kane wachako ikruok ne koth mar El Nino ne waikore scenario yore adek ni El Nino ne nyalo biro to biro matin. Kobiro matin kamano tiende ni kata oula mamuomore bende ne dhi bedo matin. Onyalo biro kiwango madiere ma oula man muomore gi ji mane odhi hinyo ne nyalo bet e diere. Aeto marach mogik no nyalo biro mang'eny kabisa kaka notimore ik 97 chien kachacha
ma oula ne dhi bedo mang'eny, lal gi kasara bende nodhi kelo mang'eny. Jolony gi joma ng'iyo futo mar kor lwasi nowacho ni onyalo chakore dwe mar 10. Wan kama wantie wang'eyo ni dwe mar 10 to ero dhi karumo, kasara ma koth mang'eny nyalo kelo pok waneno, to pod wadong' gi dwe mar 11 nyaka gi dwe mar 12. Koro tiende natemo wacho ni chenro mane waketo chien kachacha ok wanyal weyo te dichiel ni dwe mar 10 mane owacho ni El Nino dhi chakore osekalo ma ok waneno El Nino. Pod wan gi dwe mar 11 nyaka dwe mar 12. Aeto maduong' mogik mana kaka wacho chien kacha, iko omenda ni dhi nyaka dwe mar 6 tarik 30. To wan ga gi koth bende dwe mar 3, dwe mar 4 nyaka dwe mar 5. Koro kik jopiny bed gi to ahinya ni kata ka dipo ni El Nino onge, ni to lal gidhi bet godo pesa manoket aside ni nyalo dhi adhiya kamano. Higa pok orumo, ok wang'eyo kaka higa dhi rumo. Erokamano. Omiyo koro jopiny omenda bedo akicha kalore ni ponono lokruok mar char kor lwasi anyalo kelo kata kek wanyalo yudo moko kuom ote mabende joneno magwa chwalonwa okinyi ma kawuono. Nyakwara Mogi ng'anyisi nyalo tudri kodwa kichwalonwa ote penjo paro moramora kokale nambwa mar ote machuo 23600 kaachiel kod Facebook kacha kama wantiere live okinyi ma kawuono kokale Ramogi TV, mbui marwa mar X kaachiel kod YouTube bende wantiere live Ramogi TV. Jeff Jamnazi Wasu wacho ni aneno Waiguru omoro wang'e nyoro gisechamo pesago. Ruto gi kabinet ne jokuoge to wacho ni to gimarach sana ok gijali mwananchi. Mano paro mar Jamnazi kanyo. Disman Amuz wacho ni jotenda Kenya masani jokuo madongo sana. Ere El Nino no 10 billion plus mar carbonization bees. Wacho ni kaka ne aneno Waiguru omoro wang'e nyoro gisechamo pesago. Mano ote mara Dismas. Ruth Nyathi Ochieng bende wacho no yaure Joyce ochopo sama koro trust manie kind jopiny gi ker dhi lala. Wach El Nino no wacho teka. Mara entiere mara oonge. El Nino olokore El Jua. Jatend piny osiko mana ni tume tenga bilioni 20 mar El Nino. Bilion 10 mar jopur ka bende wacho ni sasa nataka nipange ajira ya hawa wangwana. Donge koro El Nino osekuodo wiye. Koro pes El Nino no onyis jopiny kapod entiere to odwa timo kode ang'o. Mano Ruth Nyathi Ochieng. Alila Robert bende wacho ni pesa oserumo. El Nino be koro oserumo. Mano e Kenya. If you are not a corrupt person, up to you. Eat and run. Robert Manyala from Rongo, Migori County. Ote machielo mar Engineer Lazaro Kanyambok. Owacho kanyo, oro kanyo ote marabora ahinya. Owacho ni since Ruto ose rule out El Nino fears, koro wadwa ng'eyo kama pesa mane ogol kod World Climate Change Summit mondo oket kare part of preparations for El Nino aftermath. Ruto kod Meteorological Department bende onego bed summoned e parliament for questioning. Onge kaka ginyalo miyo jopiny two contradictory statements and they are leading important institutions machamo pesa raia mathoth. Mano Engineer Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi Jamaguye Kanyada. Aya, ote machielo kwa nyalo yudo kanyo mar Alila Robert. Wacho ni Robert Manyala from Rongo, Migori County awinji makare. Benen El Nino kosene en mana yor yudo pesa manono. Aya, ote mogi kanyo mar Eriko Keyo Kizito. Bende wacho kanyo ni Joyce omenda go gi kuny godo dam masoina mane onego kuncha mondo okonye midhiero mar pi mosiko ka chando jokano kata Nyando sub-county. Mago mana ote majoneno magwa chwalonwa kokale Facebook kacha kama wantiere live. Nyakwara Mogi mede chwalonwa ote paro moramora pod wabro bedo kwa somo gi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Yiena mar mondo mi akaw yueyo mokwongo gi sani tok yueyo aduoga dhi mbele kod twak kik idhi mabor.
pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100K. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na View Sasa. Jok mamine gin singo mar oganda. Nyakwara Ramogi Juang, piny sani olony. Wawuok e ndalo machon ma ng'ama miyo ne en mana ng'at mabedo e pacho. Melini, ane man first officer. Tija matiyo en riembo, an driver. In mbakani en mane? An aketo tiles. Kik ng'ato wuondi no kinyal nikech in ng'ama miyo. Ka Nyasaye omiyi ngima to inyalo. Tudri kod Stella Brenda Uchieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8, mana e chenro mar Mine Nyalo. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako chia, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajakadala. Justice for odhi. Miane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tileu chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakucha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyar kochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Ngoma unaweza kuipata kwa skiza tune *811 *708#. Kurudia *811 *708#. Citizen, nyumbani ya wasanii wote. Ageno ni ano kawiro makeup mang'enya hinya. Angadio ni nitiere nyako kae momoria hinya. Introducing Kundali Bagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bagia in Luo on viewsasa.com. Mano pera hinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni kendo Nyakwara Ramogi Juang, erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono kama watwak kotudore kod El Nino odhi koso.
men kaluore koda nyaka sani onge ler moro amora mosewuok e bad migao makoro chal mar kor lwasi kotudore koda pek mar koth mamedo chwe pacho ka. Kata kamano e kinde mokalo chien ne gikoro ni koth mar El Nino biro bedo ka chwe kochakore dwe mar 10 nyaka giko mar higa ni, to ponono koth makamano nyalo chwe nyaka higa manyien. Kata kamano nyaka sani jopiny pok oneno koth moro amora mapek manyalo wacho ni ponono nyalo bedo El Nino. Jatend piny Kenya William Ruto bende yando wacho ni El Nino onge. Koth machwe sani en mana mano ma kiwango mare nyalo bedo mapek, lakini ok kaka mano mar El Nino. Kaponi kitudori kodwa gi sani nyaka Ramogi Ajwang' antiere twak kod Morris Oricho, director weche mag masira ma apoya mane kaunti ma Kisumu, kachiel kod wendowa machielo manyisi ni biro bedo ka tudore kodwa achiel kachiel kokalo obro bire studio kata kamano obro tudre kodwa kapod wadhi mbele kod twak marwa. To pile ka pile nyaka Ramogi Ajwang' e chenro mar mbako romo wabedo kod thuolo mar tudruok kod jofwambo magwa mayudore kor gwenge ma pacho ka mondo ginyiswa ni to en ang'o ma giluwo mano kopogore kod thuon wach mwatwake okinyi makawuono. Gie thuolo ni adwa nwadhi nyaka kaunti ma Migori watudre kod jafwambo marwa makono. George Juma, ichiu nade okinyi makawuono ka entiere kaunti ma Migori? Ang'eyo ni luwo chenro kama bende ipuonjo jopur e wi yore makare mag pith. Inyalo mana leronwa ni nyaka sani ponono gin jopur adi misidho kondo odiochieng' makawuono tok yudo tiegruok makamano? Juma. Erokamano Joyce winji makare. Kaunti ma Migori wachio makare na dier chieng' makawuono wane Roma bende okelo kamoro achiel jopur to en jopurgo matindo e kaunti ma Migori kama bende gisebedo kimiyo gi tiegruok e yorego mag pur ma opogore opogore. Kabla chieng' makawuono nitiere mago bende kore sidho negi kondo bang'e do tiego mopogore opogore to ahinya wechego mag pur ma bende pur mag ohala kaachiel kod tiyo kod lony manyasani. Ka okinyi makawuono wantiere kod jopur ma bende osebedo piny kendo rito nyasi machal koda mae kaachiel mopogore opogore ma oting'o mana wuok e Farm to Market Alliance mabende osebedo ka koro tiyo kod jopur matindo ma thoroni maduong' en mar jolo wechego mane koro chiwo makare koro wuok e kaunti ma Migori to wenye kigero jopurgo matindo e kaunti ma Migori mangima. Adwa ni miya thuolo mondo watwak koda achiel kuom jokanyo wuok e riwruogno mar Farm to Alliance mar ng'iyo ni chieng' makawuono jopur maromo nade mwadwa ni mondo koro idhi chuonegi kondo to chenro machal koda mae be osekonyowa ni chiwo moromo koro wagolo e kaunti ma Migori. Adwa nachak kodi chori machiegni gi ka king'iyo kacha to kuongo yanganwa ni to iluongi ne ng'awa to chenro makaunti jopur bende koro usidho negi kondo gin jopur maromo nade? Erokamano, iluonga ni Janet Omolo, atiyo gi riwruok mar kothe Cereal Growers Association, chenro mar Farm to Market Alliance, an kaka agribusiness coordinator ma Migori County. Kawuono en odiochieng' ma wamor ka wakelo jopur kata waluongo gi ni Farmer Service Centers. Farmer Service Centers 18 manyocha nitiere tiegruok miluongo ni Business Development and Entrepreneurship Coaching. Tiende ni jogi kuom dweche 3 mokalo osebedo kitiegogi e yo ma ginyalo loko godo paro ka gi timo services gi. Tiende ni ka gi train jopur kendo gikonyo jopur mondo yuto margi omedre kendo jopur okaw pur kaka ohala. Jok mosebedo ku train gi thoru maduong' en neno ni chiemo bedo makare e kaunti ma Migori. Nyaka sama wueni jopur gi en ang'o ma gidhi timo gi jopur e kor gweng' kachacha ka gidhi madhi konyo e neno ni chiemo wuok makare e kaunti ma Migori? Erokamano. Farm to Market Alliance watiyo gi model miluongo ni Farmer Service Center. Kaka nawache, Farmer Service Center en japur ma watiego kinde ka kinde mondo dhi okony jopur, odhi train jopur e yore mag pur kendo mondo japur okaw pur kaka ohala. Iyudo ni sama o train japur kae, opuonjo japur kaka kamoro matin yuto nyalo bedo malo. Farmer Service Center
timo nigi tudruok kuond ma ginyalo yude kothe mopuodhi kod mbolea maler ma gitiyo godo e puothe kae. Matiende notimo gimiluongo ni input linkages. Farmer Service Center ni endi ochako manyo chiro. Wan kaka Farm to Market Alliance, thorwa maduong' en ni wachako gi chiro, market comes first. Koro tiende ni ka chiro nitiere to kore ki idhi timo gimitimo ni, kata ka nen mana puro oduma, kata ka nen pidho gweno, lakini ichako gi chiro. Iyudo ni jopur mang'eny kata mana keto nonro mag gik magitimore kod kipingi gionge ga godo. To ma en tij Farmer Service Center mar neno ni omiyo japur tiegruok e keto nonro gieki. In short, gima Farmer Service Center timo, otimo gimiluongo ni last mile and first mile delivery. Tiende ni e gweng' kachacha gini jok motiegi makonyo jopur e gweng'. Japur oko wadwar ni okawo time ne, okawo seche ne, obiro e town, odhi e agrovet manyo gik motiyo godo gieki. Farmer Service Center kelo ne, samo kelo ne chande, okonyo japur, osevo ni japur pesa madino biro godo e transport ka obiro manyo kodhi gieki. Mano tijgi. Katieko kodi en ni wasono ka piny owacho temo jolo jopur matindo maneno ni weche mag chiwo bedo makare. Nyaka sama wueni okang' mosego kod piny owacho, be wan e okang' mar nyuolo chiwo moromo e kaunti ma Migori? Erokamano, kaluwore gi thor wach mar piny owacho, wan kaka Farm to Market Alliance, wan bende wakonyo piny owacho mondo chop thor wach no endo. King'iyo Migori County wakae, Farm to Market Alliance wase chopo ir jopur matindo moloyo 20,000 ma Farmer Service Center osechopo kuomgi, ka tiegogi e kit pur manyasani, ka gitiyo nyaka gi teknolojia manyasani. Erokamano, we awuo kod japur achiel ma bende osetiegi mar ng'iyo nado ni chorigi ka, king'iyo kacha chorigi ka. Adani chak ne ginyito ng'e ne tiegruok ni en ang'o misayude tiegruok ni madhi konyi e ting'o nweng'o mar yoche mag pur? Erokamano ahinya, an iluonga ni Millicent Wasonga. Puonjruok mosebed kitimonwa kuom dweche 3 mokalo osekonyowa nikech wakano records magwa e simu manyasani, ma simu no bendo miwa kod kuza ka achiel kotudre kod FTMA. E yore mag bero tijewa mwatimo, konyowa bedo gi database mag jopurgo mwasab, kendo konyowa e ng'eyo ni to e ohala mwatimo ni wayudo yuto koso wayudo lal. Erokamano. Un kaka jopur matindo, nyaka samwa wueni bende uneno ka sirikal oketo chenro makare kare mutiyo godo mar neno ni nweng'o maru odhi malo? Erokamano ahinya, sirikal oketo chenro makare, mak mana ni jopur me Migori County ng'eny, to jogo ma samoro dwaro mbolea ka cereals ji matin mayudo. Koro chenro mar Farmer Service Center konyo jogo mamoko ma ok nyal yudo. Watemo keto kanyakla dwaro mar jopur mar mbolea e grube magi ae, kaeto wakawe agrovet to wayudo ng'ama konyo wachopo negi, ja logistics kaka japiko matero negi nyaka e grup magintiere e nengono maber. Katieko kodi, ang'o minyalo tim mondo wanyuol chiwo moromo? Sani midhiero osebedo mathoth. Ang'o gini mapek ma pod ukale kaka jopur monego tim kod piny owacho mar neno ni koro wanyuol chiwo moromo? Maduong' monego tim ahinya en weche mag pimo lo, ng'eyo ngima mar lowo, mondo sama japur tiyo kod mbolea to tiyo kod mbolea no makare. Komedre kendo weche mag kodhi, tiyo kod kodhi no makare, nikech kok tiyo gi kodhi makare ok ibi bedo gi nweng'o no mowinjore. Kaeto gi puonjruok, onego bed ni puonjruok ijiwo e weche mag good agricultural practices mondo mi japur oyud nweng'o makare. Erokamano. Erokamano kuom ler machal koda mano, atieko erokamano. Kinyalo winjo mago mokuongo jopur ma bende oseyudo tiegruok machal koda mae, koro pod wago tach kae mar ng'iyo ni to kata bang' ka osechuonegi kondo, ang'o maduong' bende koro tijgi maduong' magidhi chwalo e kor gweng' mar neno ni kaunti ma Migori bende obedo kod chiemo moromo ka geto jopurgo matindo to ahinya e kaunti ma Migori mangima? Erokamano ahinya George Juma, ka intiere kaunti ma Migori, wawinjo kanyo puonjruok kata tiegruok makare ahinya masani kori puonjo jopur matindo, mago small scale farmers e kaunti ma Migori, mar mondo mi ojiw kata oting' malo yuto margi kowuok e sekta no
mar pur. Erokamano ahinya Jo Juma, inyalo mana medo luonwa chenro makamano. Kalore ni wantiere kod geno ni kuku kaachiel kod tiende wabiro bedo kwanene e wechewa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Nyakore Ramogi Ajwang' anyisi ne chenro mar mbako romo kinde ka kinde wabiro bedo kwatudre kod jofwambo magwa mayudore kor gwenge mopogore opogore e pacho kae mar mondo mi ginyiswa ni to en ang'o ma giluwo. Moko kuomgi bende biro bedo ka twak kod jopiny mar mondo mi wawinjane duond jopiny kotudore kod thuon wach ma bende watwak kod odiochieng' ma kawuono. El Nino nitiere koso dhi kanye? Manen kaluwore ni nyaka sani jopiny osebedo ka geno ni koth mar El Nino biro bedo ka chwe, kata kamano nyaka sani koro koth makamano jatend piny Kenya William Ruto osewacho ni koth makamano onge. Morris, ka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono, neno kaka jopiny mopogore opogore oloso kanyo kotudore kod kaka nyaka sani wachore ni koth mar El Nino ok bi chwe e pacho kae. Jomoko bende neno ka penja kokalo e Facebook kaka ma bende wantiere live. Giwacho ni ponono ne en loko ohala moro, kata ponono sirikal ne chano mana manyo yo ma ginyalo chamo godo pesa mar jopiny. Pesa ocham kose pesa otigo de yo makare. Mano kotudore kod ikruoge maniketo kapok nong'e ni El Nino ok bi bedo. Morris. Morris, akia kiwinja ka intiere kaunti ma Kisumu kose walali matin, kata kamano wang'eyo ni gik molos kod lwet dhano nyalo bedo kod ng'ikruok matin. Kata kamano apenji kanyo ni jopiny pod ywaka ni nyalo bedo ni pesa mar El Nino chami, ni ponono en mana jogo mane ni en moko kuom wanyalo wacho ni en ohala mane loko. Kata kamano nyaka sani jopiny ywak ni nyalo bedo ni pesa ocham. Pesa ocham koso ok ocham oricho. Erokamano. Kaunti wa ma Kisumu ka pesa michamo onge, nikech wan gi wenge aoche mang'eny monego bed ni wayawoga mondo pi kata kobiro ni koth ng'eny kik muomre mahinya jopiny mang'eny. Ma budget mwaketoga higa ka higa oromo mana konyowa timo wenge pi ma watimo negi mapping ni magi manyalo hinyo ji ahinya. To king'iyo budget te manyalo romo yawo wenge pi mane Kisumu County mangima oingo kata budget mar the whole county for a whole year. Koro pesa malang' manyalo bet ni nikech ni El Nino ne biro nyoche oseket ni koro El Nino bare ne biro to koro onge, ni koro ichamo ni odhi e yore mamoko onge Kisumu County. Mane gima adwa ni awachne jowinjowa, nikech mokwongo bende higa ringo from July nyaka June, dwe mar 7 nyaka dwe mar 6. Ikruok nikech wang'eyo ni koth ok jabedo ga mang'eny ahinya dwe mar 10, 11 nyaka 12. Ikruok wachako ga timo dwe mar 11 dhi 12, 1 nyaka 2. Makata ka koro koth biro dwe mar 3, 4, 5 to yudowa ka wenge aoche machuno ni nyaka yawgo yudo ka waseyawo. To ma nikech koro wach mar El Nino nyocha biro, koro program ma nyocha waringo go nyaka dwe mar 2 cha ema koro ne wachako chon dwe mar 8, 9 nyaka part of dwe mar 10. Koro pod en within higa mar omenda achiel ne mabiro rumo dwe mar 6 higa manyien. Matiende ni wacho ni nusechako ikruok chon, kata mano ma podi otelo ne kata kapok ne olan ni koth mar El Nino biro chwe. Ken wasoma ne moko kuom ote kendo mabende joneno wamedo chwalo nwa kokalo e Facebook kacha kama ntiere live okinyi ma kawuono. Anyisi nyako Ramogi Ajwang' ni en bende ntiere thuolo mar chwalo paro kata penjo mora mora kotudore kod thuon wach mwatwake okinyi ma kawuono. Judith Anyango Oduko wacho ni I strongly think that the government is in plan to swindle El Nino funds. Wacho ni in my opinion the funds should just be allocated and kept for the intended El Nino.
because it might have just failed for the month of October. Kata kamano wacho ni, but what if it comes in the next 2 or 3 months coming? Then it gets people off guard. What will happen? Owacho ka ni Ruto and his cohorts should stop taking Kenyans for a ride. Mano paro mar Judith Kanyo. Otit March. Bende wacho ni action should be taken against the Kenya Meteorological Department for misleading the whole nation. Kata kamano mago mana paro mag joneno magwa. Brian James bende wacho ni en Brian Odago mar Kajulu Mamboleo. Owacho ka ni sa ochopo manyaka koro wawere chutho kod piem gi Nyasaye. Chieng' moro jo science ne kor ni El Nino biro to kara en March ema biro. Mago mana paro mag joneno magwa kokalo yorewa mag tudruok. David Owuoth bende wacho ni aneno Ramogi TV kawuok ka Bondo Kasipul Homa Bay e county. Penjo na en ni to makoro El Nino koro onge. Nyiswa uru jopiny ni pesa ni bedhi bedo koso idhi chame. Mago ote ma joneno magwa chwalonwa achiel kachiel kokalo Facebook kacha kama wantiere live. Okinyi makawuono kendo adwa ni wadhi e county ma Mombasa. Watudre ko jafwambo marwa ma Mombasa, Joja Oko ka intiere Mombasa. Joja Oko ichiew nade okinyi makawuono ka intiere Mombasa kono. Bende nyalo mana nyiso no Mombasa kono kopogore kod wach ma iluonwa odiochieng' makawuono. Inyalo mana nyiso ni weche chalo nango e county ma Mombasa kono. Kalo nitiere chenro mopogore opogore ma bende chwalonwa e county ma Mombasa. To bende inyalo penjonwa ni jopiny man kono makoro El Nino wach ni onge. Ang'o makoro nego bende timo kod pesa makamano aoko? Erokamano ahinya Joyce, awinje maber kowuok e kaunti ma Mombasa kaendi, kuma bende adwana bage twak gi jodak manie kaunti ni to ginyiswa ni to wach Kodh El Nino ni gin ang'o ma diher wache. To chutho bang' yudo ote mokwongo ni Kodh El Nino ne dhi biro mapek, kaeto bang'e kendo wachak wawinjo ka jatend piny koni ok odhi bedo kaka ne jokor lwasi olande no. E kaunti ma Mombasa kaendi bende wasebedo kwa neno ka nitiere chenro 1 2 3 mane dhi nyime mar neno ni itimo ikruok ne kodh ni makopono nyalo biro mapek, to nyalo temo reso oganda kata nyalo ng'uko masiche makidek bedo. To kama antiere e alwora ma Bangla kamoro midendo ni Runyu, adwa na wuoye gi jodak apenj ni to ikruok mar El Nino ne gineno ka chal nade, to makoro owach ni koro onge ni gineno ka chenro mantiere bentie moromo kaluwore gi kwano mo mane giparo no keti, to onego beni omwom gi samoro dhi kanye. Bie kaendi chakna gi nyingi to nyisa ni alwora mane to wach El Nino ni in ang'o ma dihero wache. Erokamano ahinya Joramogi kuom chopo Runyu kar kendi. An giluonga Joseph Otieno Odera, an mkaji marunyu kar kendi. To watimo duoko erokamano kech biro mobiro niendi dhi miyo ywak marwa dhi chopo malo. Gavana notimo maber kendo kuom kelonwa daraja niendi ma mondo mirada niendo konywa, kendo en plan manochako chon kanong'e nikech yoni osobed ka koth chwe to nthiwa moko dhi gi pi kata kaka nthiwa nyalo dhi skul koni kod koni bet matek, mini kaka nyalo kalo kar ka ne bet matek chon. To gavana notimo matek bokelonwa bridge niendi, bolosonwa bridge bakose bridge nyalo konyowa nthiwa nyalo kalo. Kendo kaka nwawinjo ni Kodh El Nino biro, nomedo timo kinda kendo mondo meteko bridge niendi. Koro kanyocha piny jatend piny wacho ni kendo koro bridge ni El Nino onge, nwabet gi buok kendo nwawuoro, to kendo koro maendeleo manosechak ni koro dwa mondo mi timnwa mondo mi waikre mar mondo mi ogeng' koth. Bridge niendi nok en mar geng'o koth mar El Nino kende, ne en bridge madhi geng'o koth kata mana mapod biro nyaka kata na bang' jatelo no wuok. En bridge mabo konyo joma ntiere to gi joma pon ntiere. Ma pesa kanosoket maloso bridge yore legeko, wan kaka jodak marunyu kar kendi wakwayo ker mar mondo mi yie mpango te manosobet ni timo yor ma El Nino mar mondo mi otimre, nikech wan jodak wan emaywak nikech yor niendi bende pod ok ber ahinya. To ka koro wat ni El Nino koro ok bobet, wanatini koro kata pesa manogol ok bitiyo, to yo niendi dhi kwamo kamano. To mende yo mosobet ka konyowa koa kar kendi kirie Mikindani kia kar kendi kirie Bangla nyaka Bahati, me yo mosobet kwatiyo godo kendo ni yo mosobet ka konyowa. To moloyo te ahinya gima kwayo kaka mkaji, mtaro niendi mtaro mating'o pi mang'eny kendo mtaro magolo pi kuma wachena lose barabara kuya chande, pi te biro kar kendi yugi te kuja chande kaluwo kar kendi. Wakwayo gavana mtaro ndo kednwa gabions kowuok malo kucho ma mondo mi munyonyoko mar lob niendi kik donje ute wan kech bathe kocha ka ute moko chako muk. To wakwayo mheshimiwa gavana
en kijana motegno, en kijana matije waneno, en kijana masirikiana kodwa, kendo en kijana mawuoth nyaka ground. Wadwoko ne erokamano mondo mi koyie to bi ochop kendo omed jiwo teko mondo mi daraja niendi omed rumo mondo mi obed maber. Erokamano Jaramogi. Jadak machielo suda machiegni wachane machiek in ikruok mineno ka chal nade gi Kodh El Nino ni to chenro mosebedo ka dhi nyime mineno ka chal nade to makoro wach ni koro El Nino ni onge iparo ni ang'o monego bed ni itimo? An kuom nyinga iluongo ni Jared Ouma Owino, an mkaji ma Runyu to gi dalawa kocha ajasiaya kumiluongo ni Ugenya Sifiora Tado, West Ugenya Sifiora Tado. Kaka koro nyawadwa owacho kamano, chenro manwa pango ne wach darajani ma darajani noripo ni konywa about koka El Nino. To mar ariyo bende ne nitie daraja moro kae mane ginene mbunge marwa ma Jomvu nolosonwa. But daraja chande kuom sani daraja no pok otieke. Nikech nitie bathe konchiel koni gi koni mano riponi koro tumo nade ilose koni gi koni. Though kata ka pontino koro wa school ko chande waya koro tumo nade nuang'o kumade tum nade kumade kali. Koro gino up to now poko tum nade poko lose. Mamano gimwa kwa ginene mheshimiwa marwa kata ken governor mondo gitem girang daraja ni mondo gilose omo maber. Wang'eni nitiere pes mano ket thenge ten counties mopogore opogore keto pes mopogore opogore mag timo mag rakore gi wach El Nino ni to sani ka koro ne jatend piny okoni koro chal ni kodhni ok dhi bedo matek kata mapek kaka ne giparo. Iparo ni pesa gi onego bed ni itimo nade? An gima neno pesa ma koro jogo nyothego ma an aneno ka ber ade kele i ground kuom wananchi kae mondo gitem mondo gilosu mirade mane giwacho mondo oripotum nikech kaka ne giwachonwa to up to now wasobedo kuwarito ni gima hama bobiro gima mama bobiro koro olokore ka koro ngi wer. Koro governor kod jatendwa ma eno Badi Twalim wakwae kaka wan jopiny mondo rang piny ground koni mondo losnwa gik mwadwaro kaka wan joma vijana. Nyaude ne sauti mar mine gabe neno kanika chakna ne chaka gi nyingi tinyisa ni ikruok mar Kodh El Nino ni no aneno ka jatend piny okoni koro kodh ni chal ni dhi dok piny matin taneno kuwacho ni agwengu ka endi nitiere gik machalo daraja mano oselosi. Iparo ni makoro ang'o monego bed ni timo sani bang' wachore ni samoro kodh ni ok nyal bedo matek kaka ni pare. Chakna gi nyingi. Jina langu ninaitwa Pamela Chie. Ninashukuru. Iluonga ni Pamela Chie, adak Runyu. An adwoko ni jatelo erokamano kuom losonwa daraja nikech daraja ni nyocha miyo kata nyithindo nyalo hinyore. To koro sani ka koro wach ni ok nyal orunwa gimoro to yo be rach. Dware ni yorwa ni mondo losnwa obed maber mondo mi wayud kaka gik moko nyalo lornwa koni. Kaka jodak malwora ni benu ntiere gi luoro kane oland ni Kodh El Nino nyalo biro to kanun gi luoro to luoro maru en mane? Ni wan gi luoro ahinya nikech ute wa muku. Wayuda sara kabisa wasiku wagedo ndalo El Nino wan wagedo pile. Ot moger makato muon kata en mna od block gore ga piny. Wayuda sara kabisa. Wan El Nino okwa morga go. Makwa winjo to wadak mna kata kinindo tiluor ka koth ochako chwe tiluor nikech wati winjo mna komuoch ni tiach to mano sedhi kinyi ionge ot kendi chako gero ot manyien mana sara mwayudo kabisa. Erokamano ahinya. Wayudo ng'at mogik kaendi nyisa ni to koro iparo nang'o pesa mano ket thenge ne wach El Nino iparo ni onego bed ni timo godo ang'o? Chakna chagi. Mimi kwa jina langu naitwa Florence Kodh Owino. Kidhuluo. An nyinga iluongo ni Florence Kodh Owino, an jadak Marunyu. Ago ni sairo kamano kon gavana marwa otimonwa maber okelonwa bridge kae ne dhano to ng'ato kano oselwar kae to dhi nyaka nam kocha nikech ne wan kama tek nyithindo kane ndalo mochopo nyithindo dhi skul nyathini ok nyal dhi skul ko kiting'o nyathi ng'eyi bikowo. Koro gimachielo adwa gon koro gavana marwa ero kamano ni ndarani ema pod wasiko koywa kech ndara otamo kaka nyathi ka koth chwe onge ka nyathi nyalo kalo ka dhi skul. Koro ndarani kende Mohamed kendo kwayo gaba marwa mondo tem mondo los ndarani mondo ndarani ochop malo kendo machielo biro chop Bangla. Malo kotimo nwa dwago Nyasaye go erokamano maduong'. To kaka wach mano osepang nu pesa mar El Nino oteng ni biro konyo jopiny pesa no ana kwayo sirikal mondo yie mondo gol pesa no mondo okonywa go. Nikech pesa ni makogo tia ka wanyalo yudo kaka wanyalo konyre ama ndara wanyalo los na gi pesa no gimoro ka onge pesa onge kaka inyalo los gimoro. Onyalo lamika no gaba marwa los no aktimnwa kama bunge mar aktimnwa kama to nikech pesa onge. Koro ka pesa no go no sejitenga mar El Nino. Wakwayo sirikal maduong' mondo yogonwa pesa no mondo olosnwa kodo barabarani
barabara ni ema koro wan go shida maduong' kech daraja to koro waneno kendo wamor kech barabara ni ema kolos nyathi madhi skul nyathi yudo kaka kalo kachiko Bangla kech tindwa kar ka to dhi nyaka Bangla to barabara to rach mane gima medo kwayo kodo gabana marwa kendo medo sana kwayo ogala duto mobiro kae mag Ramogi agoni erokamano Ramogi kawuono waneno kae iluongo ni runyu no kola gihera Nyasaye polo pimno gwedhi erokamano ahinya mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV magi mana moko kuom jodak marunyu mano mantiere e od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa kaendi to en achiel kuom alwora mosebedo ka yudo ng'ikruok mapek ahinya to chutho ka koth ochwe achiel kuom gino ma gikone gimorgo en olalo ni gikone maendi gineno kane dhi konyogi ahinya kane Kodh El Nino no ok dhi biro to kata kasani kikoni kodhno ok dhi bedo gikoni pod dhi bedo manufaa kuom gini mar osegere kendo dhi konyogi e ng'ado koni gi koni wabiro medo luwo wechegi kaka gimedo tuch kowuok e kaunti ma Mombasa ka to ne Ramogi TV e kaunti ma Mombasa nyinga en George Aoko. Erokamano ahinya George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Wawinjo kanyo makare kaka jopiny e kaunti ma Mombasa oloso ahinya kotudore koda koth mar El Nino manyaka sani koro chalo mobaro. Gilero kanyo makare gino magidwaro ni ponono tigodo e wi ne otigodo kod omenda kata chenro machielo magombo no chwala ne ochwal mano kitiyo kod omenda mabende ne oket tenge ne rakruok kod midhiero mar El Nino. Nyakore moge joang do giena mar mondo mi akaw yueyo mar ariyo mondi tok yueyo tabro duogo mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. How did you participate na Jipange? Nilidial *487*3#. Alafu nikaweka points ya 60. Na ukapigiwa kama mshindi. Ido unapanga kufanya nini? Nataka ni expand biashara yangu. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye hawajacheza hii game bado? Wacheze hii game ya few sasa chu ni real. Asante sana Phyllis. Thank you. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Inyalo bedo jatuo mar kansa. Kata kamano, tim yiero mari mar bedo thuon. Gini emna ka iloko pachi. Chopedo thieth mondo pimi kawuono. Cham chiemo ma owinjore. Tim orako kendo luw kaka daktari ochiki. Ked kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care.
chandra ahinya. En wach mane maduong' ma ino kidwa ni mondo ang'e? Akwayi ni mondo iwachna. Midwa mako no en aila. Kapote omako dendi kata matin, ibo guonyri. Ibo guonyo dendi te kamoro achiel gi suchi. Ine midhire so ngimane. To ana singra. Ni abro konyi in kamoro achiel gi anyuolani. Onge gimoro amora marach mabiro timorenu. Aseko gimoro amora maber. Mor eka koro chako. Guonya dendi koro maber. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Ana ere inya Prita. To kendo gimoro amore wi mora. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang'a e twak marwa mar ariyo. Wadong' mana koda thuolo machuok kende to atieko twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka romo kinyi makawuono kama wagoyo mbaka kotudore kod El Nino odhi koso, ma en katudore ni nyaka sani koth mar El Nino manwageno ni biro chako chwe dwe mar 10 nyaka dwe mar 12 nyaka sani koro koth makamano poko neno. Kata kamano iwacho ni ero dwe mar 10 kende moserumo. Wantiere kod dwe mar 11 kaachiel kod dwe mar 12. Ponono koth biro chwe kose oyo. Kata kamano nyaka sani jokor chal mar kor lwasi pok owacho gimoro amora kendo kotudore kod koth mar El Nino manigeno ni biro bedo ka chwe e pacho kae. Gisani pod antiere twaka kod Morris Oricho, director mar weche mag masira mabiro apoya e kaunti ma Kisumu. Watwak mar mondo mi wawinjane ni nyaka sani koro wach ni El Nino koro onge. Omenda manoket tenge ne kedo kod midhiero moramora minyalo kel kod koth mar El Nino. Omenda makamago ibiro bed kitiyo godo e yo machalo nade. Kosepo nono omenda makamago pod ibiro mana medo bedo e agulu mar omenda kaeto inyalo kony kata onyalo konyo e kedo kod masiche mamoko mabiro apoya. Adona soma ne kendo moko kuom ote mabende joneno magwa pod imedo cholo no kinyi makawuono kokale yore waduto te mag tudruok. Ote moko Morris Oricho mantiere godo biro bedo ka duoko kalore ni magi gin weche mamulo ngima oganda. Onyimbo le sasa wacho ni Joyce kapo ni pesago oloso gik moko mabeyo to onge racha. Erokamano inyale sasa. Odhiambo Joseph Kombo mar Alego Agulu Odheyo wacho ni awinji maler Nakuru kendo wach mar El Nino ni to tek yawa kata mana wendo no ok duok penjo e yo makare. Mano ote mar odhiambo wacho ni El Nino wach ne teka. Moses Ogone wacho ni koro pes El Nino cha giket e migao morowa. Kata kamano Morris onyisowa ni kapok okete to nyaka giyuda paro maliw kowuok kuom sirikal. Aneno ka ote moro nuore kanyo mar onyimbo le sasa. Kata kamano ote makamano nwasesomo pesa mar El Nino no ema sirikal omiyo joma timo twak nikech ung'eyo ni sirikal onge pesa. Mago mana ote kata paro mabende joneno magwa chwalo no odiochieng' makawuono. Aya Kennedy wacho kanyo mane penjo mabende dagom mar mondo mi Morris Oricho kowinja okinyi makawuono ka entiere Kisumu mar mondo mi oduoknwa. Wacho kanyo ni Kennedy Wagala penjna jatelo no ni what was the previous financial projections to such programs before the release of El Nino funds. Ochako kanyo kendo medo ni if it is not sustainable then even the problems of the community members of affected areas will be persistent and recurrent in Enja Apa Nyakacha Kadianga. Aya mano penjo mabende Kennedy ong'isa na penja ne kanyo Morris Oricho ka entiere Kisumu. Morris ageno ni winjo penjo
mano mar Kennedy, mano ja apa Nyakach Kadianga. Kena som nigo kendo. Owacho ka ni penj na jatelo ni what was the previous financial projections of such programs kapok ne ogol pesa no mar El Nino. Kinyalo mana duoko japiny ma bende neno okinyi makawuono Morris. Morris akia kiwinja yo makare koro. Iwinja yo makare? Kora winji. Awacho ni nitiere janeno marwa mano Kennedy ma bende wuok apa Nyakach Kadianga. Openjo kae ni kapo nono ni nen pesa di ma ponono no oketi mara kedo kod masiche mabiro apoya kapok ne ogol pesa mar El Nino nikech kinde mane osekor ni El Nino biro nitiere pesa machielo ma bende sirikal nowacho ni koro mae koro tiuru godo mar rakruok kod midhiero moro amora minyalo kel kod El Nino. Morris. Erokamano, aparo ni mondo adwa achak kalero niya pesa ma sirikal mamalo ne wacho ni giketo tenge ne El Nino, weche mag El Nino pok ochopo e counties ma ikruok ma nyoche county timo machalo ma Kisumu ka watimo mana gi program wa mar budget ma kawaida kata mosebet godo pile ka pile. To weche mag masira mamuomore gi chike ma Kenya oketo gi e lwet sirikal ma piny kata mar county gi sirikal mamalo ma kochakore to sirikal ma piny ema neno kake ringo gi chenro mopogore opogore mondo gigeng' godo. Ka muomo gi to sirikal mamalo donje. Koro dipo ni kwa omenda mane sirikal mamalo wachogo ne gidhi chako tiyo godo ka koro pi osechako bedo mang'eny ma koro muomo counties ma ok nyal geng'o gi omenda gi chenro gi ma pile ka pile. Wang'eyo ni sani koth osebedo ka chwe counties mopogore opogore. County ma Kisumu kama intiere kanyo Morris. Wang'eyo ni nitiere gwenge moko kaka mago gwenge ma Kapuothe mano mayudore Nyalenda Bi e county ma Kisumu. Mano Kisumu Central kono. Wantiere kod gwenge go mag Molem mayudore yo Nyamasaria koni. Wang'eyo ni jogo ka koth omedo chwe ma koth ma chwe pile ka pile kendo wach ni pek mare nyalo bedo mang'eny mak mana ni ok onyal bedo kaka mano mar El Nino. Jodak ma kono thoro yudo pek ahinya. Ahinya ka aora wigwa ong'ok mago ne jodak ma Kapuothe e county ma Kisumu. Jomolem koni bende wayudo ga ka mier kuonde ma gidake pi thoro pong'o gino mamiyo moko kuom gi dar nyake miechgi mar mondo mi gimany kuonde mamoko mar mondo mi gidage. Yes, sani koro koth chwe, koth biro bedo ka chwe gwenge mopogore opogore. County ma Kisumu kono bende nitiere chenro makare museketo piny mar neno ni jodak obed mago mag Nyamasaria Molem kacha kata jodak ma Kapuothe giyudo resruok. Ponono aora mar wigwa ong'ok mokelo negi kethruok obed mag mwandu mag udi kata mag cham magipidhe puodho. Morris. Erokamano, mane penjo mipenjo no luwore gi gima wacho chien kacha ni weche mag masira mapore gi wagine giga wahandle giga stages ang'wen ka tiyo gi dho ngere. Mokwongo tik en geng'o. Ka geng'o osetimo geng'o to uikoru, kuseikoru koro kotimore to uchopo ir jopiny ukonyogi. Aeto bang' mano ugero gik ma okethore mondo gidhi mbele gi ngimagi ma kawaida manyoche gin godo chien kacha. Nyaka sani Morris mos kuom ng'adi nyalo ng'isa ni gin okenge mage museketo piny mar geng'o nikech adiera ka koth omedo chwe kaka sani chwe kor gwenge mopogore opogore pacho kae wabro chako winjo ka walando kata weche manyien kae ni jo Nyamasaria Pio Golo, jo Kapuothe Kisumu Pio Golo geng'o okenge mage mag geng'o museketo piny nikech koth to chwe adiera e gwenge mopogore opogore pacho ka. Atemo mana lero ni wan gi
tije mopogore opogore watimo mondo wageng' masira kendo waket jowa odhi mbele gi ngimagi mapile pile. Nyalenda bi ka puothe chien kachacha nyoche wayaro bado uru gi wigwa, to wang'eyo ni kama nyamasaria donjo godo e nam pok watimo, nikech ber time mondo tich otire maber diere ma pi ni piny kabisa. Koro en kama wang'eyo ni wabiro timo. Wacho ni wang'ayore wang' pige. Ubiro time karang'o ma chal mar nokor wach ni kapodi kapok ne kata koth ochako chwe mang'eny mos kuom ng'adi. Magi gede program priorita watimo, wang'iyo kuonde ma pi nyalo ng'oke mang'eny mahinyo ji, ae tikete program titime. Wachako gi bado uru gi wigwa. To then kama koro dong' kanyo en Nyamasaria, kama donjo godo Lake Victoria. To ka pi ng'eny, kech en kama ber ne mondo time maber kabisa, masin onyalo kuonde moko masin ok nyal donje, koro odwaro gine gi lwedo bende. To lwedo ing'eyo ka idwa tiye pi mang'eny gi lwedo ok nyal timore maber. Then kwa dhi Molem area nyoche wayawo Maenya, chakre Luanda kidhi Maenya, ene ma dwe mar 3-4 ka pige no obiro mang'eny mane ohinyo ji nyaka Molem area ma Molem. Ero kama na pod waduogo wadhi mbele kod twak mak mana ni gie thuolo ne adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka kaunti ma Homa Bay kendo watudre kod jafwambo marwa makono Ali Abich. Ali Abich, ichieo nade okinyi makawuono ka entiere kaunti ma Homa Bay? Nyaka sani ang'eyo ni nitiere mano free medical camp kata thieth manono mabende osebed ka itimo ahinya ne jotuo mamine mantiere kod tuo no mar fistula. Inyalo mana lero ni nyaka sani chenro makamano biro bedo ka timore kanye kata dhi mbele kanye, to biro dhi mbele kuom thuolo maromo nade mar mondo mi joma mine mantiere kod tuo mar fistula oyud resruok. Abich. Erokamano ahinya Yudi Makare, wabiro achiel kachiel ka wantiere Homa Bay County Referral Hospital. Mana kaka wacho noendo chenro matimo kata ng'iyo jogo ko mamine man kod tuo mar fistula e county ma Homa Bay kandi osebedo ka dhi nyime, kendo ni chenro mano chakore tarik 20 dwe ni ka itime kod migepe mopogore opogore mantiere sekta mar thieth momakore kod migawo mar thieth e sirkand county ma Homa Bay kandi, ka od fwambo weche mar Royal Media Services kama oting'o Ramogi TV kaachiel kod nyakalondo mar Ramogi ben achiel kuom jokanyo ma osebedo ka omakore kod migepe mopogore ma sekta mar thieth neno ni oketi free fistula camp mosebedo ka dhi nyime e gwenge mopogore opogore kaunti ma Homa Bay kandi, kendo en chenro marumo tarik 27 dwe ni ende. Kendo achiel kachiel wan ka kod achiel kuom jotelo ma ochung' ne weche mag thieth e referral kandi ma osebedo ka ng'iyo weche mag tuo mar fistula ni ende ma wadwa pimno to chenro ni osebedo ka dhi nade, to en tuo mane tuo mar fistula ni ende en tuo machalo nade ne ng'ama ok ong'eyo oko sani masani koro neno nyaka Ramogi TV achiel kachiel mondo ng'iso ni to tuo ni ende tuo machalo nade, to jogo eko ma giyudo ka ni kod tuo mar fistula to gin okenge mage mikawo negi mondo giyud thieth e yo mowinjore. Achiel kachiel wan Ramogi TV ka kwang'iyo tuo mar fistula osebedo kudhi nyime kod timo menyo jogo eko mamine mani kod tuo mar fistula. Chenro ni osebedo kotime gwenge mage, to nyaka sani osebedo madhi e yo machalo nade machiegni. Erokamano, iluonga ni Molly Ochar. An a Quality Assurance Officer mar Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. To wach fistula ni wamor nikech Homa Bay County wayudo chance ma mone wa miwa mama wa mantie county kae inyalo repair thieth obiro malong'o, inyalo repair negi kuma ginyuol go en tuo moro miluongo ni fistula. Koro fistula normally happens timore ga mana ka mama mantie miyo mosenyuol kata kapok onyuol, nitie kaka gigolo lach to gigolo kata chieth kapok gi estimate. Koro gino timore mana ka gikia pogi apoya to wuok.
Koro wan gi welo, wan gi surgeons moko biro Homa Bay referral ka from pinje moko to gi most likely wan gi moko moa Nairobi, moa Kisumu, moa Kapenguria, to gin surgeons ma biro tiyo gi surgeons ma wan go kae, gynecologists ma wan go e referral kae, wan gi gynecologists 4 e Homa Bay County. To koro jo surgeons go makore gi jowa te mondo wakel kony ir mon. So far company no chakore tarik 20 to dhi rumo tarik 27. Yes, to ne wachako gi screening e sub counties wa 9. Ne wachako gi Sena, mano Mfangano Island kocha, wadhi Magunga, kasto watimo Sindo, watimo Mbita, watimo Kabondo, watimo Rangwe, watimo Ndhiwa. Yes, to koro watieko gi Homa Bay referral kae. Koro jite mane okoyudo chance mabedo screened e sub counties wa mantie Homa Bay kae, wakwayo gi mondo gibi Homa Bay referral kae, watimo screening to gini en nono, onge chulo mora ma ng'ato chulo, to ni nono, to wakao mana patik moro be NHIF nite kae, register jite joma nigi tuo ni, to joma maonge tuo no giyudo chance mondo gibi registered nikech wa promote universal healthcare. Koro jite obi kae giyud registration, to mon te manigi problem no wako go mon gibi gibo yudo kony, wabo yango gi nono, wabo miyo gi yath, alafu wabo advice gi. Koro process makawuono ni ma mosebedo kotimore ni, wasebedo ka walando e Ramogi TV, e Ramogi Radio. Koro obedo supported gi Ramogi, obedo supported gi Amref, Flying Daughters Society of Kenya, UNFPA, Beyond Zero, PS Kenya. Koro wakwayo jite mondo bi gibo yudo thieth mora ma ginyalo yudo. An gi penjo achiel, nyaka no chak chenro mar ng'eyo mine ma samoro nyalo bedo kod tuo mar fistula county kandi, be nyalo ng'eyo ni to kwand mine mage moseyudo ka nigi tuo ni, to bang' ka yudo ka gin kod tuo mar fistula, ere gimo chako timo negi bang'e? Giwegi dok dala koso nitie thieth moro mitimo negi kuonde thieth mantie Homa Bay kandi? Okay, so far wasebedo ka watiyo matek from the screening sites mane wayudo. Watiyo matek gi referral coordinator mar Homa Bay County ka, Homa Bay Health, osebedo ka kelonwa transport jotuo from the sites mane wa screen jotuo, wakelo gi kae, wakao gi transport en nono, wakelo gi kae from those sites, jomane wa screen on those sites. Yeah, to koro waseyudo ne wa project mon around 60 in this camp. 60 and prauchiel ne manwa project ni wadwa repair at this camp. So far jomose biro kawuono and Tuesday, so far jomose biro wan gi around 35. Yeah, to podwa expect more today nyaka cheng wabo tieko kwa lor ne ng'ato mondo bi. Yes, to koro statistics mang'eny ma wadwa ng'eyo, stanie gine motimore mokwongo e Homa Bay poko timo. Koro wadwa neno ni wadwa kwayo mon mondo wabi gibi mang'eny mondo wang'igi ka wabo surpass target ma wabo dhi yudo no. Yeah, hospital nigi kiwango makoro wan gi dokteche moko madhi dong' mose puonj gi, healthcare workers be opuonji, koro wadhi bedo ka waneno to wathiedho ji. Nikech as a hospital surgery ni gitimo ga mana pinje, itimo mana Kenyatta, Eldoret, to koro wadwa ni mondo wakel thieth e Homa Bay wa kae ni. Koro wakwayo joma poko biro omed bi. So far wan gi 35 mosebedo admitted to surgery dhi mbele. Process ma surgery ni gichulo koso ma utimo negi nono nikech wacho ni free camp ni imenyo menye ma samoro nyalo bedo kod tuo mar fistula nikech onge chudo ma gitimo. Jogo moro kani kod tuo mar fistula mosetero operation gichulo koso ena nono kaka itimo screening ni? Kaka na wacho ni thieth ni en nono, onge chudo mora ma wa subject, surgery en free. Emomiyo wakwayo mono bi gibi joma nigi problem gi take advantage of this chance mondo gibi wadhi thiedho gi gimora mora thieth, yath kata transport magi wabotero gi dala en nono, gine lwetwa e hospital ka. Yes.
Erokamano ahinya mano ne wan achiel kachiel kuom jogo eko masani koro osetelo wach mar fistula mosebedo kadhi nyime ka kiwinjo kowacho ni chenro te magitimo ne mine magiyudo ka ni kod tuo mar fistula e kaunti ma Homabay kandi nyaka ne gichak chenro mar timo screening kata menyo tuo mar fistula kind joma mine gitimo nono ka kwayo maduong' ne miyo ma samoro nyalo bedo e pacho to ni kod tuo mar fistula mondo owuog oko kik obed koluoro mondo mi obi othiedhe kaluwore kod thieth masani koro chiwo mitimo nono e referral ma Homabay kaachiel kod kuonde thieth mamoko mabende yudore e kaunti ma Homabay kandi. Ka kamano tabiro duogo kachiel e studio mar Nairobi mondo dhi nyime kod chenro ma modhigo nyime okinyi ma kawuono ka wan to pod wago tach e referral hospital ma Homabay ka kwang'iyo tuo mar fistula ka wabiro loso kod jotuo masani koro oseyudo thieth kaluwore kod chenro mar chiwo thieth manono mitimo ne mine ma samoro bedo kod tuo mar fistula e kaunti ma Homabay kandi. Erokamano ahinya Ali Abich kowuok e kaunti ma Homabay. Mano en chenro makare ahinya kalore ni ng'ama miyo koyudo thieth makare bang' yudo tuo mar fistula to konyo e duoko nyadhi mar ng'ama miyo ahinya tok yudo nyathi kata tok nyuol. En chenro makare ahinya mabende ichwale kaunti ma Homabay kendo wajiwo joma mine ponono nitiere kod tuo mar fistula kik ibed kod wich kuot moro amora ne ni chopo e od thieth mar mondo mi iyud thieth e yo makare idhi mbele kod ngimani mapile ka pile e yo maber. Mana kaka iwinjo Ali Abich pod luonwa chenro makamano achiel kachiel e kaunti ma Homabay kendo biro bedo koleronwa matut e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Aneno kwadong' mana kod dakika 4 kende kata matin ne 4 to waloro twak marwa okinyi ma kawuono. Morris Oricho kapok achiwo ni thuolo mar wacho wachni mogika. Penjo moro bende aneno ka janeno marwa moro ka openjo kokale namba mar 23600. Openjo kae ni Joyce gima penjo ni en ni joma ne owinjo wach El Nino ma odar donge sirikal onego nyisgi ni mondo gidogi. Wang'eni nitiere jogo mane owinjo ni El Nino chakore dwe mar 10 to kaluwore ni gidak kuonde mane piny kuonde mane oula nyalo muomogie ne gidar gidhi kuonde mamoko. Jogo koro dog kuonde mane gidake chon kose gitim nang'o Oricho kaachiel kod wachni mogik ka waloro twak mar okinyi ma kawuono. Morris. Erokamano jok mane owuok ni El Nino biro nekech kuonde mane gintiere ne ging'eyo ni pi nyalo bire mang'eny mamuomore. Anyalo mana advice ni nokonwa ni El Nino biro dwe mar 10, 11 nyaka 12. Ok giwe ni dwe mar 11 biro chalo nade kapok gikawo thuolo mar dok kuonde mane giaye. Ka tieko wawacho ni chenro mane waketo mar geng'o pi mane nyalo biro kamuomore mang'eny mahinyo jowa ne watiyo mana gi kuonde mane waneno ni malo kabisa kendo nyalo kelo lal mang'eny ahinya. To gima jopiny nyaka ng'e en ni budget kata kigoyo gi program monego bed ni riembo pesa tin ga to itimo mana maber ma iketo mbele ni mage priority. Koro kata kobet ni El Nino ok dhi biro kata ok odhi biro kiwango mane iwacho chien kacha, nitiere tije sirikal ma nyaka tim nyaka iko omenda rum. Iko omenda biro rumo tarik 30 dwe mar 6. Koro pod wan gi chenro ma nyaka tim asani nyaka chieng' moro tarik 30 dwe mar 6 rom eka wacho ni watieko higa. Then weche mag gik mabiro apoya ma nyalo kelo ng'okni e ngima dhano gi itimo gi county government gi sirikal mamalo. Koro ka jopiny owinjo ni sirikal oseketo pesa tenge mar konyo weche mag El Nino, ginyalo we ni sirikal osebiro ma omiyo county government pesa ni ma koro ritore go uru ma ka El Nino chakore ni to udonj godo e chenro manyocha usepango mar konyo El Nino. Aparo ni mano gima ne onge sirikal mamalo ne nyalo timo chenro no mondo ka El Nino biro omuomo counties to gin bende gidonje program mar geng'o kasara
gi gik makamago ma El Nino ne nyalo kelo. To mogik, wakoni wan gi migawo mar agriculture mapuonjo jopur kit pith monego gibedgo kaluwore gi koth madhi bet. Wabedga ni ka wawinjo ni koth dhi biro, kik wawe puothewa nind nono. Waketuru pith, wapururu kit pur manyalo miyo wayud nweng'o ma ka kinde ma koth rumo to wan gi gima wanyalo kayo mwadonjo godo e ot. Erokamano. Erokamano ahinya Maurice Oricho, Director weche mag masira ma apoya e kaunti ma Kisumu, kuom kawo thuolo mari mar mondo mi bi wabed kod twak machal kod mae kotudore kod wechego mag El Nino manyaka sani wacho ni ponono ok bi chwe, mano koth mar El Nino ok bi chwe e pacho kae. Nyakwara Mogi Jwangi kanye mochopo gode giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo okinyi ma kawuono. Wagoyo mos ahinya wageno bedo kod Jairus Owino, jalony weche mag masira mabiro apoya. Kata kamano kaluwore kod gigo ma ok nyal geng' ok ochopo e twak marwa. Kata kamano pod wanyalo gwele e kinde mabiro mbele. Nyakwara Mogi Jwangi lo jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano moriwo nyawadwa Cleophas Oluoch mane antiere godo odiochieng' ma kawuono, Director marwa mar odiochieng' ma kawuono Bob Wafula, jogo picha duto, jomak duol, jogo mantiere TX, wagono erokamano ahinya kuom neno ni chenro ma kamae obiro ni Nyakwara Mogi Jwang' e yo makare. Ibed kod odiochieng' maber Nyakwara Mogi Jwang', nyaka kendo waromo odiochieng' ma kiny. Oriti masani, nyinga Joyce Odur.